chiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Odiechieng' mar 23 kawuono, riwruoge mag jochiw thieth mopogore opogore pod oniano ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka piny owacho winj ywakgi. Ng'anyo mar riwruok mar KMPDU donjo e odiechienge mar 23 ka mar kuko en odiechienge mar 5 ka riwruok mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers ng'anyo margi odonjo odiechienge mar 5 kawuono. Jatend migawo mar weche thieth Nakhumicha korka kore okwayo riwruoge mag lakteche mondo ochak orom kendo mondo gichop e winjruok komedo ni thoth dwaro mane riwruogego dwaro piny owacho dhi katieko. Sharon Ng'ao nigi mathoth. Koloso gi jofwambo Butere e kaunti ma Kakamega e kinde mane odhi yango chenro mar thieth mar UHC, jatend migawo mar thieth Nakhumicha okwayo lakteche mondo dog kendo e twak koyango ni thoth dwach lakteche osechopie. I'm calling upon the doctors to come on the negotiating table so that we finish, because in all this we must find a solution. We may disagree, but disagree to agree eventually so that we ensure that Kenyans get service. Because most of the things that they were raising, as national government, we are already meeting them. Payment for postgraduate doctors, that we are doing today. So we'll have paid all the fee arrears. Posting of medical interns, that we are already doing. Kata kamano, riwruok mar jochiw thieth mar kuko oneno ni pod gibiro bedo ka gidhi nyime gi ng'anyo ka chieng' wuok tich mar juma mabiro. Giyango ni gibiro bedo ka gitimo ng'anyo mar tipo nyaka piny owacho ochop e winjruok margi. Jagoro maduong' mar kuko George Gibore oseo sirikande mag gwenge mosebedo ka keyo weche ni gichungo ng'anyo margi. Our strike is still on and our strike is still active and strong. We are also here to categorically put it to the county government that they must stop misleading Kenyan and misleading clinical officers that we have had agreement. A case point is yesterday where the county government of Trans Nzoia just circulated letters in social media informing the public that we have had discussion and that we have engaged and we have agreed and that we have signed a return to work with them. And categorically, I want to state it here, that we have not had any engagement with that county government. We have called upon all clinic officers across the country, and on Monday, we are going to have a mega demonstration so that we can go to the offices and they can inform us the reason as to why they want Kenyans to suffer. Gibore oseo Director General Makojolo e migawo mar thieth Laktar Patrick Amoth ni osebedo koloso marach e wi ng'anyo margi. Komedo ni kuko biro chwalo ng'ur ne duol mochung' ne jotije piny owacho PSC mondo thich Laktar Amoth e apisi kaluwore ni ok owinjore gi lemo makamano. You cannot use demeaning language in actually a main media, pointing out issues that are not even correct. He has demonstrated that indeed he is not fit to be the Director General. He needs to sober up. We are doing a petition to the public service that he should not be considered. Riwruok jochiw thieth mar Namlo wacho ni migawo mar thieth pok oluongo gi e romo moro amora chakre ne gichak ng'anyo margi chieng' tich ariyo mar jumani. Gimiwa recognition agreement kaka riwruok mar Namlo. Mar ariyo, wadwa ni sirikal mondo ndik jowa manie UHC, manie Global Fund, manie CHAP, to gi jowa duto te mondik gi hospital boards mondo ndik gi. Ok wadwar orak mainyo jowa. Jakom mar Namlo Nicholas Odipo bendo dhi nyime gi seyo migawo mar thieth ni gisebedo ka gindiko e tich jok maonge tiegruok mag jolaba. Gin jok mokwanya e kor pewe to kel gi mondo gibi gichung'nwa. Jogi eki kethonwa nying lab nikech seche ma sirikal dwano wachne gi weche mag lab to jogi dhi mana wacho weche gi mok meke jo lab. Jagoro maduong' mar Namlo Pius Nyakundi omedo ni chakre odiechieng' ma kawuono jokanyo magi mosebedo ka chiwo thieth mapiyo kata emergency bende biro bedo ka buono dhi e tich. In all the counties, all the services that have been going on like the blood donation, blood screening and blood transfusion, we are stopping it today so that they can get blood from Tanzania, Uganda, Ethiopia and all and maybe the CS will be able
to organize on how our patients or our citizens are going to get blood from the funerals that she's addressing us from. Riwruoge mopogore opogore mago mag lakteche kamoriwo mano mar Namlo, mano mar Kuso kanyakla kod mano mar KMPDU pod oniano ni pod gibiro bedo ka gidhi nyime gi ng'anyo e kinde mar riwruok mar Kuso to singo ni gibiro bedo ka gintiere gi ng'anyo mar tipo manorom kanyo chieng' wuok tich mar juma mabiro. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.